lakteche nyalo kaka kalo kam ibiro kanyo mana kawuono utieko kata utieko inyalo kono ne tiende te nang'o lakteche matimo mana yoko jo ineno inya bet gi welo mang'eny mitedo chiemo mang'eny chiemo nitie to kaka poge otamore wiji akech wach mar thieth thurwaka bende jotuo monego thiedhi ng'eny jomonego thiedhgi pok oromo to sani koro waneno moko beta ni ok ti nikech pok ondikgi nitie gima Dr. Telo wacho ni wan gi osiptende mag ji giwegi ma private mag ohala to gi mag sirkal king'iyo gigi duto dakteche onego bed ni nitie kuondgi te thieth be jogi onego bed ni thiedho ji te tibro nwang'o ni sani koro ji joma timo private ng'iyo ohala miyo ae jo sirkal be koro dwa luwogi koro nwang'o ni indiko daktache kata indiko nurses kata indiko clinical officers king'iyo ni ka chulogi mang'eny to handa bro dok piny jokaunti be ng'iyo ni kandikogi mang'eny kendo chulogi mang'eny tabro onge pesa koro bet mbele mar thiedho dhano omiyo nwang'o ni sani nitie gimoro ni